TV. Tendirruok jotich e wath ma Mombasa Dock Workers Union koni gi mor gi okang' mar piny owacho ketwe tim moko winjruoge manyocha gi chwalo kamoting'o chulo jotich omenda mabalang' magisebedo ka giywago. Koro gidwa ni tend wadno omed keto maino e chenro mar tiego jotich lony manyasani mondo mi gipiem gi pinje mamoko ma bende nitiere kod wedhi kata wedhe ma meli gowe. Joja koni gi ler mathoth kowuok Mombasa. Jotich e wath ma Mombasa koni yudo fuong'ruok bang' piny owacho keto tim moko kuom winjruoge manyocha gichwalo kaka riwruok. Ma en bang' piny owacho chulo gi omenda mabalang' kata bonus maromo shillings moheo milion 700 kaachiel kod keto tim moko kuom winjruoge midendo ni CBA. Kaka jatelo mar union an gi mor nikech gik manyocha wadwaro kaka union gigo timore. Nyocha wadwaro osara maduong' mano osetimore. Nyocha wanyiso sirkal gi KPA ni wadwaro bonus mondo chul mano osetimore. Wamor kabisa nikech bonus mocho chul pesa mang'eny kendo wamor gi sirkal nikech nyo gichulo wa bonus mar milion 775. Wafanyikazi saizi wanaishi katika maisha ya furaha kwa kuwa mifuko yao sasa imejaa senti ambazo tumekuwa tumezingoja kwa miaka 3-4 iliyopita kupitia kwa negotiation ama makubaliano ya kwa kimombo tunasema CBA. Wafanyikazi wenzangu, madamu sasa mifuko yetu imefanya minono, ni sisi tufanye bidii ili shirika lipate ile tonnage ambayo inakuwa targeted na serikali. Kata kamano, gikoni pod nitiere chenro mamoko ma pod gichwalo mondo mi oketie tim mar bero lwasi mag jotich kumoting'o weche mag okumba mag thieth kaachiel kod chwalo jotich e ngas mamalo. Mfumo mar thieth mane wan go mokwongo to gi masani iyudo ka masani inyowa. Iyudo ka seche moko kuom jok man gi tuoche matek kaka kansa, kaka diabetes, iyudo ka pesa no rumo piyo. Kose rumo piyo to ng'ato bedo koro chako bedo gi wasiwasi nikech koro kambi ok nyal chulo nikech osesurpass ginene mare. Tuko na bonus imebaki pia. Sisi kama makundi, sisi pesa ndio kazi. Tukifanya kazi na pesa ingie mfukoni. Tuko na moja imebaki ambayo ni ya mwaka wa 24-25. Pia hiyo sisi kama viongozi tutashikana, tutaongea na Bwana MD wetu Captain Ruto anatusikiza. Magena giwacho kabende gikoni wath ma Mombasa sani piem giwedhi manie pinje mamoko omiyo dwaro nitiere mar jotich yudo tiegruok mowinjore mar bero chenro mag tije magitayo e wadhno. Saizi kuna ushindani mkubwa katika bandari zetu za ulimwengu. Kwa hivyo sisi lengo letu ni kuwa katika hali ile ya kuwa wenzetu wanamiti ama wanafikia kile kiwango ama matarajio na sisi pia tuwapite zaidi. Kwa hivyo mpaka wafanyikazi wetu wapelekwe kwenye masomo, wasome. We have members who have been stagnated in one grade for a long time. And so they cannot get salary increase because they had reached what we call the maximum pay point. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jotelo mag duond bura mar ODM omedo goyo debe ne sirikal ma Nywanda ka giwacho ni gibiro medo siro lwedo jatend piny William Ruto kaluwore kod dongruoge mosechwalo e gwenge duto ma Thurka. Bende ginyiso jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua mondo we go kure ahinya tok duond bura mare yudo loch e yiero madundo ma Olkalau ka giwacho ni yamb siasa nyalo lokore ne yiero mar 2027. Jesu duor ni kod ler mathoth. E kinde nyasi mar goyo erokamano mar John Maketora mane obagi e gwenge mag Kilo e kaunti ma Kajiado, siasa mar goyo debe ne sirikal ma Nywanda kod siro lwedo jatend piny William Ruto ne ochuoyo chienga. Jotelo mag duond bura mar ODM mane oyuoro e nyasi no ka otelnegi kod jakom ODM Gladys Wanga giduol achiel owuok oko motegno mar yango ni podi gintiere sirikal ma Nywanda kendo gichano tego duond buch ODM. UDA we have no fight because we are in the broad-based government together. Lakini pale ndani ya broad-based kila mtu wako na nguo yake. Sisi tuko na yetu ya orange na wale wengine pia wako na yao ya yellow. Tutatembea mpaka huko mbele, but when it comes to our seats tutatafuta viti kama chama cha ODM. Na mimi sijaona mtu mwingine kama kiongozi. Kiongozi yangu alikuwa baba. Tulianzana na